Agombo mana wuoye kar GBV kae, gender based violence. Kenda adwa support gima chief owacho ni joma chuo kendo mang'eny iyudo ka ntiere migoyo kendo igoyogi kabisa e ot kanyo, to mondo wuog oko mondo wach ni goye, oneno ni obobedo ntiere stigma moro mabiro godo, oluor ni ji biro timre nade, ji biro nyiere. To ok onego bed ni goyo ng'ama dhako, to ok onego bed ni goyo ng'ama dichuo. Iwachoga ni what a man can do, a woman can do and even better. An akwayo mine ni kar goch kanyo kik onego bed ni goyo jaudi, to ng'ama dichuo be kik onego bed ni goyo ng'ama miyo e ot. To ng'ama miyo kata ng'ama dichuo kiseneno signs mag violence, an anyisoga ji kata joma nyalo biro for advice, ka violence osechopo to wuogi. Ana wachoga ni afadhali idog kata thuru ka in ng'ama mama, idog kingima moloyo ibed kanyo to after a few days iwinjo ni ng'ama kama nogo ma finally otimre nade, onege. Nyithindo dong kanyo, nyithindo dong kie. Eri dog thuru, joma dwa wuoyo wuo, tirito ngimani, tirito ngima nyithindu. To bende cases aina gi kwa yudo, onego bed ni wan ready kiamua ni gini koro report kaka ng'ama victim. Kiseamua ni gini report, kikidhe ni pod dwaro nu negotiate, we sheria okaw kore monde ka bendo bed lesson ne jomoko, because ji dwa gore udi nyaka karango. Wan e century mane ma pod iwinjo ni ji gore, ji laure, to samoro kirango gik mamiyo ji gore gin gik moko matindo tindo mok nyalre. To samogoyi dichiel tiling, ogoyi mar ariyo iling, gino bro bedo mazoea. Ibro ga bedo kori nena ni gima no normal. To samigoyi nyithindo bende ni kanyo neno. Ang'o ma dhi kuom nyithindo gi sama gineno ka jonyuol gore pile? Nyithindo gi bende bro dongo ka ging'eyo ni gorruok no en gima normal. Ma en ong'eyo ni koro e bende kosebet ng'ama duong', edho dhi tedo ama odhi okendo, ong'e